Ramogi Kauno Ohala Maitime County ma Migori Ohala no mama Glos Masinde Mula itime ko Zefania Babu ki county ma Migori osatime kumkima inono County, Wajiri Migorita, Yokali Jets, the company, Atemo, Mechanical Engineering, what deal Stone Crusher, everything what live again to the on Makasa Maduade. I said the field in chocolate 27 car workshop Maranga to the ground was Tokuma Abedo me farm engineer no 16 Ohala Dogi workshop Babu engineering Ashako 16 at Sani Kuma in Smari Babu Tonya ma nyalo godo wasimu we will explain everything kakitimo o kanga to biro ka place order some place no lower it crash amachana crash group one tire crash amatin olungo ni normal crash kata normal ball mill eno pedo ni onyalo tingo gunia mar 50 kg kaso ni ma corona matumare matingo lo mar 50 kg at once nitiere matingo 3 bags to bech gipogore was explain different size types macra and kuro wawinje kako nyalo kako kai wayo ni kuro nitie rasha matin mabeche en 350,000 aluf mede beach kai moyo ne number mantie aluf mengwen kai moyo de adek margi selling aluf pra beach ma ekaka chwa wabro mieto koti godo ande ko rishini mobe gya en kawate momano tubro meyo wapesa kaen gote meyo wate kaen godo tubro meyo wanus modo mochulo on delivery patende ni okawe kode kochulo to madhi yokugo waunge godo mora nyaka ibed serious kode mano number 1 sami se keto chunyi miketo ne mane wala kata medwa timo mondo miyo to chuno ni pesa mora ma odonjo kuomi ko bed accounted for kirwake material odhi mar modong
to malang modong ni odong nade kibege kod pesa mano nade to mane the materials moki mes kod app mid chieng mori poka ipodho mapiyo piyo. Challenges ma wan wayudo e ohala ma watimo gipogore. Nitiere challenges ma wayudo concerning gi prices magwa mwaseto mwatiyo godo. Mano is number one. Nikech gimomiyo mano affect wayudo ka wan gi workshops mopogore ng'ato ka ng'ato loso mare. Tiyudo ka bei ok obedo set kumoro achiel ma customer biro kong'eyo ni bei en achiel. Iyudo ka ng'ato goyo mare, in kigoyo samoro 350, ng'ato goyo 320, ng'ato goyo 330, samoro ogoyo koneno samoro be malo. Koro ng'ama winjo ka mare yot to dhi ringo ka biro wantie kod jana mogo. Iyudo ka nitiere mama tu ya dola no tu kire mo iyudo ka kasi jodo piny materials ma watiyo godo bende materials from different places materials giwuoke ibiro yudo ka samoro onge itimo order to material no onge that kuri yudo ka samoro isemiyo customer 1 week mondo mi obi kaw machine. Tiyudo ka 1 week okoromo ne azin nyiewo yoro material kata timo odeko maga delay ma delay me obedo en one in gi advantages mang'eny. Koro mano obed gi maber. Advantages ma obedo en ohandi nyalo yourself, nyalo timo gimoro amora sama idware nikech en tiji ichikori in owuon. Yes. Koro ohala en gima ber nikech kata gima iyudo no ing'e kaka igo kuo, ing'e kaka iyude, isoyo fupe timo achiel 2 3 bedo moloyo samoro tije mamoko. Anyalo wacho namba na mar simu anyalo en 0703512971. Mane namba na mar simu anyalo nuoyo 0703512971. Mane namba injinia milu wachna mogik ne jonagi ne kijende ma pod biro sani kata mapone sani anyalo advice gi ni giketo inogi e tije mag lwedo nikech tije mag lwedo ema sani odong' pesa. Ji mang'eny odhi e tije mag ofis ahinya, ok ni tije ofis rach, tije ofis be ber abera, lakini tije mag lwedo be wadonjo mang'eny ne wayud chances mag tich ni tije mag lwedo mantiere gi vacancies mang'eny nikech chances kuondego nikech ji noringo e tije mag kalatas ahinya. Ji oweyo tije mag lwedogi waduogu e tije mag lwedo wamakuru tich waheru tijwa mondo wadhi bor mondo mi wabed gimadwaro. Kamachielo wagweng'we Mborang'ane County ma Mombasa kadho na Migori no gonga osimo tijni kuom thuolo malach tich mar duso nyamburko kaachiel kod tich mano mar timo service ne nyamburko mopogore opogore. Tich mane Ramogi bang' weyo tich kamane ondike e Jua Kali e kaunti Mombasa. Tich manyaka sani Ramogi bang' nochako ka sani ondiko oganda maromo achiel yo e kar tich kaunti ma Mombasa. Gik mage manokale e kar tich mare ma evacuation
Otokea basa ande na ngoma liwe Kumnyinga nilongani evali tena ngonga aya sa to komsa ane Ohala adiligi kado services Ohala madak muketa Mombasa kae tinche magari coach di showroom to bi kalo kae porka odine de yuma kogi service mare wa change the oil, wa change the oil filter air and the cleaner break magari belekani stable kapo ni gidumo to wawilo to manyien uon gari nyaka wanda chake igini tunachake ni capital malao yaki ya bicha manego kusani kwa nyaka sania de mabor madu tije mpaka rasmi jo tiche challenges to komtijune seche moko olal moko ende piny to seche moko bende tich koro dure seche moko tena moko lo ido kwa ungiche mabiro yani moko bende be sama intiere to cash income cash mama parents nitiere jok mabenda nyithindo machulo ne school fees through nitiere jok mandiko mabende tijani koro edit mose yore mati jini wati de to get the china margari waketo leather seat waketo gari kidaro jomero azili giro gagi broad rim ugibiro gagi rims makawaida koro broad rim mago gari biro kaka sport deko kama nisha deko ama nisha gari azin gari gecho moko nichire leather seat wa install ga leather seat waketo alami moko ero gari ko biro ka onge gi install to alam cha biro gi rio achielo nyak kane otachielo wuotho go one gi steering covers the gari dashboard covers madina one gi air fresheners mari one gi mang'eny magdwaro ko tijni ne ondika to mano ndika natiyo ne ngambos ne natiyo ne ketijcha nakao kamara koro nadhi tijno nadwaro ni mondo ang'e to en gima ne mi madro kalbre gi mara koro nadro ga nani gikegi moga no nango uso binango koro fashion no nabedo nyaka gikara ma abiro mayao kara gimora ni service kata maklan buok kani nigate dan plan to more wabeyo mane mamora mubi mano gima mora ahinya kuom tije nyaka nachak tijni osekonya kata saneno tijni osenyoro na de mamoko nitiere ohala ya kumoro makapito tije pro tich mamose bedo kumoro osetimore mang'eny chota senyo nitiere nyithindo mapuonjo school fees through tijni nyithinda bata chegi support gi through tija chiede makonyo nyaka nyithinda yor school fees san benda wuon omiya apki book nyaka tim ng'eno ohala kawala profit to gi loss book nyaka tim nitiere sama bende ohala ni piny nitiere sama bende adhi ayudo loss nitiere sama seche moko nyaka motok to yudo ka less
moko mabende ohala dhi maber. Koro ohala ka ohala to nitiere gi low profit. Which maber. Akapore ni wala mafeng'eyo matut moingo ohala machielo. Kapono ayudo ohala machielo, tanya timanien kando moro makando. But ma en gima odonje remo, en gima sani nie remo. Nikech chakre kaka natake chopani. Koro en ohala maseng'e nikech aseng'e advantage ne to disadvantage. Mane gima morago. Sana post gige na TikTok aluongra gi ni evening sana amenya yuda e number 0714340949 kidwa yuda mapiyo. Ka tieko gi monyo ko abushoru ama throughput kalo ber mondo kal e bana kambo yine digari mondo safety magari gari oknyalo pinyagolo complication more. So ber mondo ikal mondo wini kitchen services mober best in Mombasa ka gari to ber maber to wadoko erokamano. Bangu yosilo kamagi en kile makoro banwe wadu kelo ni kwa menyu ja ohala roa majuma kikimba ni cashless nasema na saidia tu Tatu Mario digital. Udrigi jal mauso kumba mondo ing'e mathoth. Penguod fuenyo chuny kitwa. Ang'o chako mana mi. Dak ne chako yechu. Ye ne chako mi ne Kido manyiso ber kod mit. Ite yeduong' ma Chiel gi dakika 45 tieno manera Ramogi TV. Ni manone jala mapio Ohala gi Mwandu. Mor marwa ni pod ket cheroni. Kono ganda ma kodiapo. Lupo enamlo Lunga Beach e boma ma Kisumu. Tinende tich mar nyiso jowuoth kata jolimbe kaka nam chalo. Tich ma iluongo kanyo ni tour guide. Osetime thuolo mar manade. Mani yudo kod kawuono machalo dhiambo kaka ja ohala wa mar juma.
manye mokelowa wayudi gi makorang wala mate ana suoji mae gi matin maduong makelo na biro do kawe sa moro tayo de masungu moro mala anyalo ga tere matin mo negi mo kara negi mo ka jipi kan kana chako pondegi to nawayudo ka pod injin ne obedo mang'eny koro ne wachako yedhi mikwang' ne yudo ka samoro nyithi skul mari matin mikawo kata nyithi skul kaka kata suo matin koro samoro lup nyalo dhiye ka dhiye poko meyo ohala moro koro ne an gi wachna moro ne tiyo ka ng'oni ipo point koro en mar wuoyo ne ng'ato doga na chako bedo ga bi bende an dong kara koro mane kaka nadonjo e sekta ni moko biro kama joun makaka koro riembo puonjri riembo kisepuonjri ibiro twati kionge gi riembo nyalo tiyo kisekwoti jok mane ka grup moro mokelo kama achiel kisedi kama nitie timanyo riwruok nikech moro sani tinde ji nigi riwruok to nyalo puonjri mondo marach mage neno kore na ye kanyo rapani kiserete sebro yudo ka gari moro nitie kanyo manono kapok ibedo gi mari to nyalo nyisi ni bana puonjri mara kod manyo mari mondo mi bedi koro train wan gi je mag wan gi family mobiro magidwaro mana raten to wakawa na explain alfajer to wasuo gi matin kawalo mar jo waso pinyatere bot mate duoko mimiyo information mimiyo matu molonjo fuko mogolni gi mo koro en gin materogi moro materogi awana wae terogi mo setiepi kama nyisogi wenyo nyisogi gik moko kaka ford gi biro gi kamano seko kama winjruok moro ang'e dog sumi gimoro ne matin nyaka kane moro bende nyaka jogi ot kalore weche mag chiemo nyithindo nyaka sikul koro apani rekod to kanya sai nomiya kama tiyo kama modong an ge plan kone makuri number ma service recommend 017 7 6 59 para awana tabergo kaya mana inyalo kokwan pero yudo ni kisorong ni kama te bro yudo 50 kamoro ina ma to kama ko dong mano alam chiko pa koro nyete sembre samoro ma tira to ko to ngato bok ngadong e mara
normal koda ni wachache uono maro nyaka koni wachopo giko mare. Tudiko da nyen ka omenyo ni wala machielo wamiriek ni kaka inyalo kendo tayo gi